An gi nyinga iluonga ni Felix Mbuya Nyandega. An na jakara chuonyo constituency Wang Ching ward Homa Bay County. Ging'eyo na gima duong' mang'eyo ni MCS nigi tija adek motegno. Mokwongo wan en legislation, mar ariyo en representation, mar adek en oversight. Kawuoyo kuom representation en ni MCS gin jotendwa through representation because all of us cannot be leaders at the same time. Ngiso ni MCS ema represent jopiny. Sama gi represent jopiny ngiso ni gin ema gi represent wa jopiny, chandruok ma jopiny nigo. Ka un gi chandruok mar pi, MCA ema represent you. Ka un gi chandruok mar barabara, MCA ema represent you. Chandruok moro amora MCA ema telonwa to gidhi e od bura to giyalo. Ka giseyalo to gitimo allocation mag funds mag projects gi through public participation ma jopiny oseyiero gima gidwaro. Ka wawuoyo kuom legislation en ni MCS tijgi maduong' en loso chike parliament magwa mag assemblies magwa te e Kenya mangima. Koro gine ma giyalo kuom issues mantie, giloso chike ma affect jopiny. Gima ng'eyo ni nyaka devolution chakre, wan koro ma tielo mar adek mar the devolution. Tielo mar adek mar devolution en ni gima duong' mwang'eyo en ni nitiere kuonde mosetimore maber, nitiere kuonde pok otimore maber. Gimomiyo kuonde moko pok otimore maber en ni ka jopiny oseyiero MCS maduong' ka gidhi assembly onego bed ni giyalo ka gitetea maslahi mar jopiny. Tiyudo ka moko kuom jowa ok tim mano. Gima duong' mantie ni wan gi three arms of the government. Three arms of the government, one arm and executive, machielo en assembly matimo legislation, kaito gude judiciary. Koro arm mar assembly ma koro gitimo legislation onego bed ni gitetea ne wana inchi ma jopiny. To waneno nyaka sani e tielo mar adek mar devolution pok waneno ka gini pok wachiwo maber. Ginyinga giluonga Wuoda Kala e nying mong'ere e Homa Bay County kata nying manie kipande iluongo Patrick Otieno Abuka. Awuok Kagan, Ndiru Kagan. MCS ok osebedo katimo gima kare nikech kalore gi parties magidhigo ok gitine jopiny kendo gin joma koro waluongo no kia chike moloyo ji duto te nikech gin koro gitiyo matich kalore gi parties mane gidhigo. Koro giriti jopiny e yo mowinjore nikech kata barabara ma wan go ok beyo. Koro gihinyowa ka kuom sie to gin e jok mowinjo kaw mondo tere klas moloyo ji te mondo ging'e gik mowinjo gitim. Wan gi osiptende mane dala chien kucho ma ok ging'i makare kata yedhe onge. Ng'ama owinjo bed ni dhi osiptal kanyo mokwongo en MCA nikech osiptal kanyo mowuoke bende makonyo jopiny nyaka community mane piny. En pok nodhi kata osiptal moro amora mong'e ni yath onge, mong'e ni gini dwarore. Ariyo ne mano, pi maremo jopiny MCS mowinjo bed ni ng'iyo. Sikul owinjo bed ni ong'iyo. Miyo koro nikech en emo represent japiny, koro tero wach e yo mowinjore. En emo ogo duonde piny. Go duol piny ni otamore nikech oluwore gi party manodhigo, koro di duonde en mare moyudo to ringo gi ofukune otende musike onge yo magikonyogo jopiny. Iluongo ni Joseph Otieno. MCS ok wane tijgi maber nikech dang' awach ni aneno kaneno habari mathin kata kaneno gi wang'a nikech gima gisetiyo kata achiel onge ni gihero igi. Mano momiyo wambe waywak ahinya nikech iyudo ka nderni moko richo, kitero ywak kuomgi bende onge gima gitimo, giling' aling'a mana kamano. Nyakorom ga jong' gin paro mopogore mochwal kanyo koda jopiny. To mago jopiny ma e kaunti ma Homa Bay kama Boaz Kiri nitiere. Boaz winjo kanyo ni MCAs ok utiyo makare. Ero uketo iu mbele e kind mamoko. Keni dwoko mane madichiwo? Mokwongo awacho ni jawuoyo mokwongo wacho adieri.